Nyigwa Ramogi una wangsa mane chenro maro imore nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Koro bangi obruwe gi Professor Nyang' Nyong'o men governor ma Kisumu ageno nung'eyo maber ni Afri Cities biro dala wa Kisumu kanyo welo ma dabal mirito kanyo welo mokalo 8,000 mose biro kanyo tijo ma ni yohala jomoko bende podonge go obro penjo governor ni to ngata nyalo yudo ohala nade kene piny mar Kisumu to wach mar Afri Cities ni bro konyo wanang'o nikech jomoko mawacho ni atini magi weche mag misungu obro penjo governor Nyang' Nyong'o mabro riwore kodwa kaendi gimoro saa 3 lakini kapok ochako kanyo magi weche manyien ma wan go kawuono. We have insecurity because of criminals and crooks and terrorists and all these bad people, which we must firmly and decisively deal with. Jodolo chako chenro mar dayo dho jolar kom jatend piny Kenya e yiero mabiro. Obila mago kwach kiche kaunti ma Migori timo nonro e wi lal mar obila moro mar jela mayangore ni nyocha ondhigi joma okong'e. Tunaomba nafasi yote kama gari ya gasi tolewa hapo ndani tuweke mahali maalum tukae na magari zetu kwa maana hapa ndani shida. Nengo gas mitedogo kidek idho kendo bang' ng'ikruok bedo chenro mar yudo gas kowuok e piny mar Tanzania. Orwako nyikwa Ramogi jaloko maro en Belinda Adhiambo Nyarge mwachaka ne weche mag siasa ni ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro chako kisera mar ombulu mar dala ng'wen kadho wadh nam chumbi limbe mare manochako gi gwenge mag Tana River osingo keto lwasi maromre mar dongruok kokalo tego loch gwenge mar Thurka. Eric Owenga ni kod ler mar wachni. Odinga no chako dok timo kisera mar ombulu kadhodh nam chumbi limbe mane otimo e county ma Tana River kano twak gi jopiny alwora mag Galole gi Hola ka ne osingo ni piny owacho mare biro medo omenda ni gwenge mosodong chien mondo odongi mana ka gwenge mamoko. Pesa ambayo inakuja hapa mashinani vile tulipendekeza katika BBI ati tutazidisha kutoka 15% mpaka 35%. Tutafanya mwaka ujao. Sasa serikali ya hapa ya Generali Godana atakuwa na pesa ya kutosha ya kufanya mambo ya barabara ya lami hapa. Bang'e godhiambo Odinga gi Lange no mol Kilifi ya alwora magongoni. Jotelo makodhodh nam chumbi nong'iso mijing'o margi ni piny owacho mar Azimio mibiro tele Odinga ema biro kelo lokruok. Kama Martha Karua baada ya kupitia yote alopitia kwa vipimo vote, the only woman that time ambaye moyo alikuwa kanyaga na akapambana na yeye ameamua rais ni Raila Odinga, wote apinga namna gani? Naomba msimpatie mheshimiwa Raila Odinga uzito. Wakati tunamchagua Raila Amolo Odinga kama rais, tusiende kuweka wabunge na maseneta wapinzani. Tumeelewana? Mimi nataka kuomba kwa heshima kama mama, mtaamka mapema, kura zenyu ziko tayari. Hebu nionyesheni wale tunasema Raila is the fifth. Sasa wafisadi wote wameingia kwake. Wale watu safi ambao wanajua kuendesha nchi na wanataka kusaidia wananchi wako hapo kwa baba. Esechego bende Odinga no medo lero ni piny owacho mare biro rakre gi achiedh nade kumoting'o kero gi mibadhi. Wakulima, wafugaji na wale watu ambaye wanafanya kazi, hata wale watu wa jua kali tutawasaidia. Hata wale wa mama mboga watainuliwa katika hii. Kwa hivyo hii inaitwa Total Economic Liberation of Kenya. Na tutafanya. Mko tayari kutembea na sisi? Mko tayari? Ogai mar na Kenya Mikai Martha Karua bende no yore kisera mar ombulu mana ka jotelo mamoko ne dwaro mar soyo Odinga telo dwe mar 8 ne ochune. Wale hawajasikia utamu wa Azimio huko mashinani, mpeleke hii ujumbe ya kwamba farasi ni moja na ni farasi ya Azimio ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga.
Na kama uko na matarajio ya ukombozi wa kiuchumi Kenya, usitafute mwingine, ni kinara wa Azimio. Siku bende Governor Amason Kingi maendo dar kok Azimio kod bura mare mar pa no direct ago maliet ka jotelo mane kod Odinga ne ochako rakre kode achieng'. Hii ndiye Musai watu wa Kilifi. Adui mkubwa wa watu wa Kilifi ni Amason Jeffa Kingi. Hana adabu. Sina adabu. Amenipiga mimi teke ya punda. Asante ya punda ni nini? Punda ni nini? Na mimi nataka nyinyi mpige yeye teke. Mungu tayari kumpiga yeye teke. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ochako duogo eki mar manyo ombulu gwenge mabende osebedo ka sire e kinde yiero mokalo. Odinga wacho no yikre mar tieko midhiero mag osebedo ka kale kinde duto. Eric Owenga, Ramogi TV, Tana River County. Jalup jatend piny Kenya William Ruto ne en achiel kuom jolar kom jatend Kenya mane odadhogi gi jodolo e wi ikruok ne yiero mar kwe. Jodolo gono keto Ruto e tago maliet mar lero kaka onyalo tayo piny ka omiye thuolo mar telo. Ripota marwa Walter Nyambaga nigi wach manni maler. Mana kodong ndalo 89 to ganda jo Kenya dhi yiero maduong'. Riwruoge mag ute lamo koro keto josiasa go nyong'o kendo sundoge mondo ginyam mana kwe kindego mag seto mbulu. Evangelical Mediation Council koro dayo dho josiasa go ahinya mar nyayo kwe e ka odiochieng' ma kawuono. Jatend kweth ma Kenya Kwanza William Ruto no bedo wendo mar Baptist mayudore Ngong e boma ma Nairobi. Kotelnegi kod Bishop Edmund Mudibo, riwruok mar jodolo matayo chenro mag thek Evangelical Mediation Council ne oketo jalar komten piny Kenya tago maliet. Jachung' mar duond bura mar UDA riwruok mar Kenya Kwanza William Ruto ne o meeting mar lero mahino mare e neno ni yiero mar dwe mar 8 timi yor kwe. As a Democrat from where I sit, just like in an election, you go to an election, of course with the intention of winning, but sometimes you don't win. So when you go to an election and the majority decide not in your favor, you must respect the outcome of an election. Penjo mokwongo ne jalup jatend piny William Ruto ne en keto e ler yore ma ochano tiyo godo jiwo arita kod ratiro mag bad migawo mar doho. We are a country of law. We're not a country of men. It's not what I want, it's what the law says. And yes, there have been instances where court rulings have not been obeyed. And I think everybody should be held to account when it comes to respecting the rule of law. There should be no exceptions. Jadolo Madibo mane tayo chenro ni nyimo oganda jo Kretus bende ne ochalo penjo mane wuok kuom oganda mane dwaro lere wi nyalo mar Ruto e kedo kod mibadhi kendo jiwo dongruok e kachiel kod chiro chumi. First day I will appoint an accounting officer for the Inspector General of Police and the Police Department and give them an independent budget and demand the greatest inclusivity we can have in our nation is reworking our economy and making sure that it creates the opportunities that will give us the chance to create inclusivity. Jatelo no mane oten kod josiasa mane obolore od ruoth tinende kinde ma Ruto ne chiwo singo mar tiyo kod jok modak kod ng'ol e kaka telo mar rango ji duto. The Kenya we have is enough for all of us. We can expand opportunities. E lalruogno, jalar komtend piny Kenya maonge duond bura Ruben Kagame ne oyuoro e kanyakla kod jachung' kod Agano Party David Mwaura bende ne ochopo. There's nobody too powerful to be brought down by God. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele ni din mar jokopere okwayo jogo ombulu kod josiasa mapacho kaendi mondo mionya kue ahinya to seche makoro piny Kenya okore ne yiero.
Kane gilose romo mane riwore kanyakla gi jochung' weche ute fuambo ma pacho kaendie jodolo gono ka hotel ne gi yak Bishop Anthony Muheria ma diocese ma Nyeri ojiwo jokristo mondo bende obede apara mambele e kwedo timbe ma ok ni kare ma itimo gi josiasa. Jofuambo bende nojiwo kanisa mondo mi kik gidong chien e kwedo richo matimore e pacho kaendi kod timbe mag rocho ratiro. We ask that we engage with you so that you are able to use voices and faces of the bishop and their credibility thereof, by extension even of religious leaders, in order to sell the message that both of us believe in: peace, harmony, a future of a united nation, and meaningful engagement in the political sphere. We have to be the watchdogs. We have to hold those in positions of leadership, positions of power, positions of privilege accountable for how they exert and deliver on their mandate in this election. And there are many of them. There is the state, there is critically IEBC, there is the voter, because unless the voter does his or her job, there's nowhere we are going in this election. But there's also ourselves, the media, that we have to hold ourselves accountable. Kwa mbele ni aput manyo dayo do jolar lemo mar bedo jalup Raila koro lando ni kiny eka ginyalo chiwo listi margi mar ji adek magiwalo bang' chenro mar dayo do ji manyocho chwalo kwayo. Kochiwo lerno jakom mar apudno Wekesa oyango ni nyogi setieko chenro duto ka koro gimodong' en mana tero nyingego ne kuku mar Azimio maromo koro kwa mbele ni moromo jotelo 10 ne wuok oko mar laro lemo mar bedo jalup Raila Odinga. A little didn't we know that in fact our party leader will be out of town. I only received this information this morning, of town, and our statement, our press statement was prepared in view of the fact that we were at the same time going to present the report to our party leader. He has assured us that he'll be here tomorrow, so I am requesting you kindly to be here tomorrow, but we're going to be very specific. We're going to call each and one of you to give you the time and the venue of the presentation of our report. So, you already have the names? We finished the job. We finished the job, and we were ready to give the report today, but because of what I've said, the excuse that we had yesterday is that the delivery truck, I think, delivered some ballot papers to Migori. That's why we couldn't have it yesterday. Kata obedo ni doho nowito oko yiero mar Rasanga kendo golo chik mondo gidogi e debe, Oduol ne pod ok oyudo thuolo mar telo ne Siaya kaka gavana margi mokwongo. Lony mar Oduol kod ng'eyo mare siasa ma Siaya ahinya higa 2013 koro nyalo kete ong'ala manyime e ywayo ombulu ne kweth margi kowuok kuom moko kuom jogo manoyie kod kitelo mare. Oduol osetiyo e board mar bad migawo mar KOP e gwenge mag milambo mar Nyanza, kendo en gi lony e weche mag nyayo telo makare kind lemo mamoko ma onywando kembe mag pinje maoko. Wenge mag siasa neno ka gima welo mar Oduol osumo winjruok ma higa 2013 kama gwenge mopogore opogore e kaunti ma Siaya nopod ne gi lemo e otiko mar ODM. Kaluwore kod welo mar ODM madwe mar Ang'wen higani kendo mondo lemo opog makare gwenge duto ma Siaya, koro kwano ne en manyo kama igole jalup gavana mabiro bugo tie Orengo e kisera mar ombulu. Bang' chiwo otiko mar gavana ne Orengo mawuok e gwenge mag Ugenya, otiko mar women rep ne Christine Ombaka mawuok e gwenge mag Gem, seneta mawuok milambo mar Aora mar Yala. Rot manodong' koro dwaro kaka inyalo rwako ombulu ma Alego Usonga ma e kama Oduol wuokie e debe mar ODM. Welo mar Oduol obiro ndalo 5 kende motelo ne tarik 16
ma en odiechieng' mogik maduol mar yiero kod kiewo IEBC nochiwo mondo jochung' e kom mar gavana kod malaro kom jatend piny oyangie jolupgi. Bang' Orengo koro yiero kendo keto ayanga jalupne, piem mapek koro dhi neno e kind kweth mar Orengo Goduol kod mar mane en jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo, ma bende ne oseyango mane en jawach e lo obila Charles Owino kaka jalupne ka gidhi laro kom mar gavana ma Siaya kod otiko mar UDM. George Bati, Ramogi TV. Podhi mbele ni obila mag kwach kich e kaunti ma Homa Bay osechako timo nonro e wi lal mar obila moro mar jela mane oteki gi joma ok ong'e chiegni jumbe 2 mokalo. Bernard Ochieng' ma en jahigni 39 en obila mar jela mar Kibose, kaunti ma Kisumu. Yangore ni nyocha ondhiye gi ji ma ok ong'e e gwenge mag Kabunde, apaya ma wuok Homa Bay kochomo Rongo. Jatend obila mag kwach kich e kaunti no Abed Kavo okoni jonjore 4 manyocho manore gi bunde e manyocho chungo nyamburko manyocha obila no nie iye kendo gole oko kasto soe pro box machielo. Jamaa ingine mnakumbuka jina yake? Sema sana. So when the matatu started going towards Rodi, it reached Ongande stage, which is around 3 kilometers from Homa Bay town. So it was dropping a passenger in the junction of Ongande Girls. They are alleging that it was dropping that passenger, a prom box came from behind, which was white in color, and it blocked the matatu from in front. They arranged about 4 men arrested who were armed with guns, and they had a handcuff. They forced those front guys, the 2 prison officers, to alight, and they inquired from them who was Bernard Ochieng Omolo. So after the officer identified himself, he was handcuffed and forced to enter into that prom box. Investigation are ongoing. We have recorded a statement of about 6 people. Obrodhi wuoyo gi gavana ma Kisumu iluongo ni Profesa Nyang' Nyong'o bang' dakika moko matin, to mae gimomiyo jotend pinje 7 mopogore opogore oseyango ni gibiro chopo e romo mar Afri Cities mane mbaka mobro goyo gi Nyang' Nyong'o bang' dakika moko machuok. Waduogo sani. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raha premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapu zako zinakaa aje? Akini za kiajabu ajabu. The mom ni nyami nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Nyomok ngano mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Msiwe na deni kwa mtu yoyote, isipokuwa deni la kupendana. Ampendaye jirani yake ameitekeleza sheria. Maana amri hizi, usizini, usiue, zimo katika amri hii moja. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ampendaye jirani yake hamtendei vibaya. Kwa mapendo, sheria yote hutimizwa. Dial *811*338# to get upendo kuu. Wamor nukete manakae ndiye nyikuwa Ramogi. Bang daka matin wadhigo mbaka gi Professor Nyang' Nyong'o men Governor ma Kisumu nikech Free Cities ochimo Kisumu chakre ka 17 nyaka 21 to mae gimo meyo. Jotend pinje 7 mopogore oseyango ni biro chopo e romo maduong' mar joket mwandu mar Free Cities ma ogen timore kaunti ma Kisumu juma manyien. Ikruok maka gi kacha sani dhi nyime mana kaka reporter marwa Millicent Adhiambo leronwa. Kaka ndalo medo sudo machiegni, ikruok medo jiwore. Kochakore kod weche magarita kwe, apisas magarita osingo ni arita ni kare. Komisona mar gwenge mag Nyanza Magu Mutindika osingo arita ne welo gi jopiny. We have covered all the hotels and other areas where the delegates will be accommodated. We have got a very precise operation order on those areas where the guests will be staying, and we want to assure the delegates that their security is guaranteed on a 24-hour basis, and we are going to give contacts of the various officers who will be responsible for certain areas. Jatend Aput matayo ikruok mar nyasino Jo Ager olero ni limbe ni kelo thuolo makende ne johala duto mawuok e alwora mar Nam Lolwe. It is a unique opportunity for local businessmen, local traders, whatever it is that your business is in. Because you know business or money is about customers. So we are going to be bringing in over the next 10 days to 12 to 2 weeks about 14,000 buying customers. So you can imagine the kind of money that is going to be left here because of this conference. Jatend migao mar weche limbe olero ni eseche 24 mosekalo ute nindo ma Kisumu County osekaw duto kendo kaluwore gi kwan mamalo mar welo mabiro ochuno mondo giyar bedegi gikaw mamoko e counties malibamba. We have opened it out of course now to Kakamega, Vihiga and Siaya. All of these properties were accredited 3 times. We did 3 audits together with TRA, the Tourism Regulatory Authority, and so after that we start to move into Airbnbs and homestays. Achi omedoni kata ndeke mabiro Kisumu duto osepong kaluwore gi welo mabiro yoro e limbe ni nyaka chieng' magidok. The local airlines, Safarilink, Renegade, 748 and Jumbo, they are also seeing an upsurge, and they know from their bookings that from the 15th actually, they have really sold out coming into Kisumu, and again it picks up again on the 21st evening and on the 22nd leaving Kisumu. Jalup Governor Matthew Zowili to oji waganda mabende loko ohelni matindo tindo mondo tigi thuolo ni mandi koreka kamoko kuom johala mibiro yenegi uso e sach limbeni. Other than the exhibition space that we have within the Free Cities village, and which we know may be a bit high in terms of pricing, this is an international event. We want to encourage them to ensure that they liaise with the Trade Department, especially at the city of Kisumu, so that they book and participate in the bazaar that we are going to have at Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground that will be running concurrently with this summit. Ewi mago duto,
ikruok mag nyiso welo mwandu mopogore opogore malombo wang', rieyo welo kuonde mopogore opogore manyiso kitwa gi timbewa, kod moro welo kod tuke mopogore bende ok owe chien. Ikruok makamagi koro ochuo chieng' mana kodong' ndalo 6 kende to limbe mar AfriCity Summit chakore ayanga. Jokanyo mochung' ne chendo no bende oketo maino mar neno ni ikruogego ochopo kare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Mae chenro marwa mar buch jopiny koro gavana Profesa Nyang' Nyong'o ma gavana ma Kisumu koro ni kodwa kaendi mondo miwane ler. Gavana erokamano kuom ketonwa saa tenge mondo iwuogi jopiny. Ing'eni bang' ndalo moko 5 chal mana ka gima piny ngima koro biro Kisumu gavana. To be waikore moromo ne AfriCities? Trevor erokamano amuso jothurwa no imre uru. Waikre kabisa Trevor. Kendo wan tayari mondo warwak welo. Wan wahero rwako welo. Omiyo welo mabiro Kisumu ung'eni wan jogo maritu maber kendo kaka sewinjo kaka jo oseloso no anyalo medo ni osebedo dweche mang'eny kwa ikre koro sani wateng'o na buru modong' e dhoot mondo wa make sure ni dalawa obet maler kabisa kendo wanyiso jowa ni gibed gi mbola to gi sirinyo mar rwako welo Kisumu kaeri e ndalo 5 kata 6 mabiro gi. Gavana, nitire jogweng' moko wacho ni magi weche mag wasunge. AfriCities ni kidwa yange maler. En ang'o to thuolo mane mar gohala ma joma tindo be nyalo yudo? Ing'endo joluo wacho Kisungu mang'eny ahinya. Dina e gweng' tibiro ka chwado Kisungu mok nyal ng'eyo. AfriCities tiere ni bura mar LNC. LNC tiende ni sirikande matindo mag gweng'. LNC no wuok kor wach mar Local Native Council e kingdo ukoloni. Sana wacho ni bura ni okelo joma e gweng' mabiro Kisumu mondo ne to city matinde dhi matek ni Kisumu ni mabang' kata dweche higni 20 biro chalo gi Nairobi kai daga timre to kendo gimoro ang'o monyalo uso ka kendo onyalo sumo ka kwa dhie ginene kwa dhie tuchewa. Omiyo wacho ni en hawe maber neno ayudo thuolo ni higni 3 mokadho kane wan Marrakesh Morocco mondo wakel gino ka mondo turo bone. Ing'eni AfriCities nosetimre Nairobi higa 2006 mae diriyo kubiro Kisumu ka e Kenya ka. Omiyo akwa jowa duto ni kaka osebed gi ilo to gigeno ni koro waritro tero welo maber mondo buro dhi maber mondo wawach kaka cities mag Afrika gi biro bedo higni 20 kata 30 mabiro. To gavana, johala matindo kaka jo usalot mama mboga ma en otiko moro malich to be onge godo gin ginyalo yudo thuolo mane mar mondo gimbe kik ohala ni kik kadhgi? Mokwongo wan gi chiro maduong' ahinya mwaketo but kama AfriCities biro timre ma ginyalo uso gik moko. Mar ariyo, Jaramogi Oginga Odinga Sports Complex manie chuny town ni en bende waloke kamoro iluongo ni Kisumu Cultural Center kama ji biro bede gi culture mar joluo. Inyalo uso gimoro kanyo, joma biro miel be nitie, joma biro wer nitie. Omiyo wan gi nyasi malich ahinya mwalo kae matiende ni ma biro bedo local AfriCities mar jopiny ma jomok dwa dhi kucha to bet ka to jomoa kucha be biro ka mondo ne kaka jodala ka orwakoge e boma ma Kisumu. Telo ting'eni nitie jomoko mapenjo ni koro bang' AfriCities ni watimo nang'o bang'e? Sani to koro wan gi mane ka koro kamit nikech bang'o ne wabiro neno ni to gik manchwa wacho ka watimo gi nadi. Ing'eni ok watimi atima ni gik kaeri watime nikech jomoko biro e ginene bombe maoko moa e Afrika maoko kata pinje maoko mabiro wacho ni winjo jokanyanam kodwa nubed gi dala maber miluongo ni Kisumu higni mabiro go. Kudwaro gero udi to gero kama. Wan wasetimo kama kendo wasedhi nyime maber. Ohelni mutimo gik muloso gi beyo ahinya. Wadwa ni utergi e chiro kata ma Nigeria kata ma DRC kata chiro man Portugal. Wadwa ni gigi kwa kaeri to koro kwa dhi kucha to wang'eno wanyalo ng'iewo gi kagiaka kunyalo export gi ka gibiro e pinjewa. Omiyo en thuolo maber mar bedo gosiepe kendo mar gamo ohala to gi joma timo ohala pinje moko mondo watudrego.
Reporter marwa Millicent wacho ni sani Kisumu to koro pong' ma gwenge moko ema koro chako kelo nu welo kaka Kakamega ema koro welo dhiye. To tenda bende oyaw ne ji te kamano mane timo ne gi pre-qualifications den mar ji te kamano koso mano to ne mana mar jo Kisumu. En mar ji te. Emomiyo ne wakete nachako wache chon higni ariyo mokadho. Ting'e ni aloso ok rom yongo wan onegi wang'e. Omiyo moseneno gi sani ong'e ni otende maka opong' omiyo ne wayawe jo Kakamega, jo Siaya, jo Vihiga kata na jo Homa Bay. Omiyo wang'eyo ni nitie otende mabeyo kia Kiboswa ka kidhi Kakamega tiyudo ni hotel moro ne kanyo maber ma ji nyalo dakie. Ting'e ni yo moa kaka di Kakamega tinde ber kia Kakamega nyaka ka en dakika 35 kende. Omiyo kane wan Glasgow mane wadhi e COP26 jomoko nodak mana Edinburgh one hour away by train. Omiyo mae ok en gima osetimre ka kende, osetimre kuonde moko ma buche madongo kama osebetie. Omiyo jowa man Kakamega kata man Vihiga mag Siaya bende tayari marwako welo kendo wasetimo yore maginyalo wago kuru ka gibiro ka kendo kaka gidok. Omiyo mago mpango mwasebetgo omiyo kwa para ahinya ni pong' mar otelno biro mono ji mondo kik bie romo maber mar Afrisiti ni. To gavana nitie joma wacho ni Kisumu nyaka sani kodokor kapur to pod waonge gi chiemo ma wanyalo chungo kiwan ma wanyalo chung Kisumu ni wacho ni maendi koro e karwa mogole chiemo motegno moromo ji te. Ji wacho ni ok wan self sufficient. Koro idwa time na Kisumu ma self sufficient aonge okang'e maber nikech an ka diga dala rata kucha kata don na gotieno to chiemo nitie kata bed na wiela beach to chiemo nitie. Omiyo welo mabiro ang'e ni gibiro chiemo kendo mosedonjo ka sani chiemo kabisa dia do nam kaeri dia donga kai biyo le rech thol remo kuma gega lakini gintie. Gavana to wach pi to wada timo nang'o nikech koro pi be samoro chendo ga kanyo. Pi ok chendi, pi nitie wan gi Kiwasko kendo sani capacity mar pi Kajulu nyocha wasemedo kaka pi donjo kaeri kendo wasehakikisha ni pi ma ji biro tiyogo ka en pi ma ohulala. To koro nitiere ng'ama penjo kaendi iluongo ni wacho ni Ramogi TV penjna jatelo ni bende ng'ata oyiene timo business kanyo koso oyo Obonyo ojuok wuod Kalamindi. Obonyo bichon kikulusa to entenge odonji ka chon mondo chak timo ohala ka welo pod pok odonjo mang'eny nikech kobrito to biro yudo ka tim kamitimi ohala osepong'. Ing'e jomoko manodhi arus Nazareth manodonjo molewo kaka min Yeso geri nonindo na kisika dhok. Omiyo wacho ni Obonyo no bi ka chon mondo wayud kama otimi ohala kik chunje moro ywagrenwa ene molewo. To ko Obonyo donjo to ochako kanye gavana? Ochaka kamoro moyudo Kisumu tinde ler kendo Kisumu yawo kendo sani waseyawo chiro maduong' ahinya Kibuye ma joma nito nie Corona market kure magidhiye chiro one of the biggest markets in Africa, open air market. Omiyo kama nyalo loke ohala ok tek kendo wacho ni wayawo bazaar moro but kuma Afrisiti kucha nitie to Jomo Kenyatta Jaramogi Oginga Odinga Sport Complex kabili wacho ni Kisumu City Cultural Center, Afrisiti's Cultural Center. Kanye magibiro uso gik moko to wabiro bedo gi utamaduni mang'eny mar jo Kenya. To gavana ka koro watieko nitiere jomoko ma wacho ni sani koro ji omedo bei nikech koro welo mabiro kanyo no. Be nitiere kaka county keto bei ni mondo bed kama onegore koso ng'ato koro mae to en mana willing buyer willing seller koro? No, yande jomoko bukro megode e hotel to naseromo kodgi mwaloso kodgi. Manyiso winjo joka jothurwa. Ing'e ni wendo ber gari dala riyo. Wendo mobira kawuono to dok no kendo wendo maber ahinya. Tiki medo bei to wendo biro kadichiel to ok duogi kendo. To kidwa timo ohala maber wasungu wacho ni repeated visit is the aim of the hotel business. Ng'ama duogo diriyo kata didek mane kiloko ohala maber. Omiyo kik itere mala ahinya mondo iriemb welo. Kete kamoro maber makata ka wendo biro to ni kacha dwa dokie. Omiyo waseloso kodgi kendo wan gi riwruok mar jotende to gi joma timo safar manie Lake Victoria region kaeri moseromo kendo sani gi hakikisha
notedi okotimo kamano kata medo be okodhi nyime mabiro gine bwogo jomobiro limowa. Gino wanyicho sewa winje kendo wasekawo hatua motegno ahinya mondo wanyis jowa ni medo beino en chalo ng'ama jawuoro ichame dichiel to rumo. Wadwani wewe be kama nitie no mondo jomobiro ka kendo chieng' moro giduogo kata dipar mane kohala dhi nyime maber. To koro Betty ko anyalenda wacho ni penjna gavana mara ni ya jo bodaboda to timo nang'o? Jo bodaboda nchi waseromo go kendo jo bodaboda mabiro ting'o welo osemi namba kendo ginie security system nikech ok wadwani jomoko wa kamoro manyalo thagonwa welo kata nyalo kwalo welo kata nyalo hinyogi. Omiyo jo bodaboda ma Kisumo are very well organized kendo gisebedo system mar rwako welo kendo mar ting'o welo. Nyaka watim kamano nikech bodaboda en yo maber mar kawo welo kia kamoro to dhi kamoro nikech onyalo donjo kamoro amora. Omiyo orno wasebedo kendo wasetimo chenro maber ahinya kuom gi jo bodaboda to gi jo taxi bende. Ntiere mapenjo kae ni to be an kaka japiny be anyalo donjo e romono kaka delegate to ka adwaro biro tatimo nang'o? Kaka japiny ing'e ni sani jopiny riek nitie gimoro mtandao kata website. Idhi adhiya giri miting'o matin miluongo ni mobile no. Tidhi e website kata kuma AfriCity wache tibiro neno kaka idonje. Kata kamano kibiro Jaramogi Oginga Odinga Cultural Center ka eri mwabiro betgo kata Kisumu AfriCity's Cultural Center kaka wabiro lose kaka wabiro luonge kaka wadwa luonge tibira tinyalo yudo kama ipenje wechego tinyisi kaka itimo. Kapa ni koro penjo mugi ka ndie ni koro wan kaka joma ni Kisumu wabro konyore nang'o kaka ji modak Kisumu kanyo koro? Odwa konyore nadi nikech mano penje mara openjo ni koro AfriCities ni bro konyo gi nang'o kendo bedo ni en jadak ma Kisumu kanyo. Aparo no ko jadak ma Kisumu nikech jadak ma Kisumu to biro neno gima osetimre Kisumu kama ibiro weyo bang'e manyalo konye kaka yore miloso mago biro konye. Kaka gine conference center ma waloso gine mambole mano biro konye. Kaka ohelni mitimo mabiro diko jomoko kinde ma AfriCity mano biro konye. En owuon ko biro kata mobiro gine omuogo moro mouso yo obiro yudo pesa monyalo keto kamoro bende mabiro konye. Yore mobiro konye go ng'eny. Ok onyal nyisi en be nyaka tem matek mong'e ni gima biro ni ere kaka take hold of the opportunity mondo okonyre kende. Tom Mboya koa Kisumu openjo mogi ka endi gavana ni to welo be biro yudo thuolo mar bayo gi feri e nam. Welo nigi chenro mar bayo koso gibro bayo kaka gihero? Nitie buk moro mwasendiko negi kuonde ma ginyalo dhi baye. Onyalo dhi Kitmikai, onyalo dhi Ndere Island, onyalo dhi Takawiri, onyalo dhi kata Jaramogi Oginga Odinga, onyalo dhi kata Timdi Chohinga. Omiyo wan gi yore kata kaka Mega Forest nitie gik mang'eny monyalo dhi neno. Kata ko era odwa donjo mtoka moro no boat moro mambo bage gini Lake Victoria kama go nitie te kendo nitie buk moro mandiko matin mwamiyogi mondo gige kuma ginyalo dhiye. Ofise moko be wabiro betgo to gides kuonde ma bede gi jo wendego welogo manyiso gi kuma ginyalo dhiye ka gidwa bayo kendo ka gidwa timo ka gidwa neno gik mabeyo manie Kisumu County kata counties machiegni kodwa. Gavana ka koro watieko ang'o madiwer ni mondo jopiny ma Kisumu winji ka koro AfriCities biro iri kanyo? Adwa ni jopinywa owinje ni maendi en girwa, ok en mar anyang' nyong'o kendo ok en ma county government ma Kisumu. Magir jo Kisumu to gi jo Kenya. Ing'eni nwakele ka o Kisumu County kende to kata Kenya government mangima noriwre kodwa. Majaduong' gini kendo wuon gini kabisa miluongo ni the high patron of AfriCities. Iwinjo? Iluongo ni the high patron of AfriCities en President Uhuru Muigai Kenyatta. Kendo biro ka gilange motegno ahinya chieng' moyawo gini Prime Minister Raila Amolo Odinga biro bet ka to nitie president mang'eny mar piny Afrika biro beti. Maeri gimwatimo gi Sironyo to kendo gimor ahinya. Wadwa ni jo Kisumu ng'e ni magirgi onego girwak welo ka gimor ka giil ka gin gi sunga. Erokamano Gavana Professor Anyang' Nyong'o ka wuoyo kodwa e piny ma Kisumu. AfriCities koro dhi kanyo chiegni piny ngima bro dhi kuro delegates moka 10,000 gi wiye bro biro kuno kaka gavana wacho ma koro en girwa joka ma walemonu mana mondo dhi maber nikech mae kama koro unyisoru ne piny kaka joka ng'ato. Okamano.
wadhi yue mana mon wachuoko duoka endi giweche mang'eny pod wan giweche mag tuke to giweche mag ohala bende kik idhi mabor nyikwa Ramogi. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mawego Technical Training Institute is inviting applicants who have attained a mean grade of D- and above to sign up for our May 2022 course intakes in various TVET courses, among them electrical and electronic engineering, welding, land surveys, food and beverages, civil engineering, motor vehicle mechanics, and fashion design at the levels of artisan to diploma. Successful applicants will benefit from the government TVET capitation. For more details, visit our website www.mawegoinstitute.ac.ke, or you can call us on 0734 156640 or 0704 521743. Mawego Technical Training Institute, the best TVET accredited institution. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Erokamano kuom keti Ramogi TV kaendi koro wadhi mbele gi chenro marwa ni luoro koro kwako kaunti ma Baringo kod mano ma Elgeyo Marakwet bang' nek mar jopuonjre 2 kod japuonj achiel mosewito ngimagi kaluwore gi monj mar kweth njore masando jopiny mar gwengego. Monj ma kama osekelo koro koyo mang'eny e gwengego ma skunde 10 bende koro lor. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Luoro kihondko kod achiedh nade omako jodak e gwenge ma Chebnyiny kaunti ma Baringo bang' jadek moting'o jopuonjre 2 kod japuonj achiel nochwade gi magina gi jomaundu mowito ngimagi. Jomaundu go nocholal kod jamni makwangi pokong'e. Leo asubuhi tumekuwa na ufamisi kubwa ambayo imefanyika eneo la Baringo South, area ya Chemorong'yon, area ya Chebnyiny, area ya Kasiela na Sinoni. Bogot Bandits wametufamia Chebnyiny hapa. Wamechukua mifuko kutoka households 20, wameua watu 2, wamejeruhi mtu 1 na wamefuka na mifuko zaidi ya 1000. Egwenge mag Elgeyo Marakwet, japuonj achiel nyocho chiel gi magina ma onegi kod jonjore chieng' tich 2 odiochieng'. Mano en japuonj mar 2 makoro wito ngimane e monj machal kod mano e thuolo mar juma achiel kende. Hiyo milio ya risasi ikaanza, watoto wakatoroka, wazazi nao wameenda. Sasa hii shule hakuna mtu. For our case, there was a teacher who was killed, a PTA teacher that was around Kinyach when those 100 animals were stolen. That's last week. Kaluwore kod monjgo, sikunde 4 mamoko nyocha olor kama koro medo kwan sikunde ma oselor nyaka nyocha ne yaw sikunde ma pacho kae tam mokwongo dwe mar 4 nyaka 14 e gwenge ma Baringo North kod Baringo South. Kwa hii shule walikuwa wamefungua shule, kulikuwa na walimu na kulikuwa na wanafunzi zaidi ya 70. Na hapo tuliongea na walimu na wazazi, walikuwa na matarajio sana ya hii shule kuendelea. Tumelia na tumelia na tumelia. Sijui ni siku gani kilio chetu kitasikika. Tunapoteza maisha, tunapoteza mali, na pia watu wetu wanaendelea kusukumwa. Luoro topodo kwako gwengego katobedo ni kamishna ma kaunti ma Baringo to singo ya usikundego kabendo singo neno ni arita kwe odok ewanye. Let's be calm.
let's await the ongoing recovery mission, because all the units have been activated, as I've said, to ensure that those animals are recovered. Kata kamano, ma ok en singo mokwongo mar arita mar kwe makoro chiw gi piny owacho kapok noyaw sikunde. Apisas mag arita kwe no singo chiwo arita makare ne jopuonjre kama koro en singo mogore Luanda kamonj imedo mana tim e gwengego. Apedha mar manyo jonjore go kod jamni mano okwal go koro osechaki. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mbele gi weche mag maundu en apisa mag arita kwe ne odhi nyime gi timo apedha mar duoko kwe kaunti mar Marsabit. Ne gindhi achije moko 4 kod bunde maromo 5. E apedha no bende ne nomiyo obila oyudo lisasi maloyo 500 kod mor bunde be gwenge mag Manyata, Adhihuka kod Gof Aratha. Achije go moriwo koda ka Umora Galgalo, Adan Hassan Jilo, Duba Boru, Robert Jarso Bilala, Dokata Guyo kod Isaac Yatani ne gichopo e nyim jayalbura mar doho mar Marsabit Simon Arome kama ne odonjnegi gi ketho mar monj. Obila okwayo mondo medgi ndalo moko 14 kapod gimako jogo iye. The application is merited and orders granted as prayed. The suspect will be remanded at Marsabit Police Station for 14 days to enable the police finalize investigations mentioned 24th of May. Kwa mbele ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osidha yanga od thieth mar thiedho kendo welo ne jotuo nyarogno. Kar thieth no yawe e hospital maduong' mar Kenyatta Buore Nairobi kaendie. Od thieth makamae koro nyaka sani osekonyo jotuo mokadho 200 ma iwilo negi nyarogno. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Od thieth ma oyang kaka Zarina Merali ma osekelo kony ne jotuo mag nyarogno maromo 200 nyaka ne gere e osiptal maduong' ma Kenyatta. Koro osepuodhi kaka mano mabiro kelo pogruok e thieth michiwo ne jotuo mag nyarogno e pacho ka. How are you? How are you feeling? Od thieth mane oger kod omenda maromo $200,000 oyang kod jatend piny ni biro kelo lokruok e kit thieth ma osebedo kitimo e kinde mokalo. Jotuo mag nyarogno koro inyalo bi thiedhi kendo wilnegi nyarogno ma gidog pacho e odiechieng' achiel. The opening also of the Zarina Merali Surgical Daycare Center aims at delivering surgical daycare, surgeries that do not require hospitalization before and after operation. This will help facilitate faster management of patients, reduce congestion in our wards here at the hospital by reducing pre- and post-surgical admissions, cutting down theater waiting times, and allowing for same-day surgeries. Okang' mar gero od konyo jotuo mar nyarogno en mana yo achiel mar neno ni oganda jo Kenya oyudo thieth makare kendo e yo moyueyo kata UHC. Jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe koro oro mana kwayo ne lakteche mondo chope konyo jopiny nikech mano ema koro odong'. I would like to take this opportunity to appeal to those who are able, those are the philanthropists who are able to do the same things. We have seen a few of them, a few philanthropists help us in the health sector. And we make an appeal today so that others can also come forward and help us to create these facilities that serve Kenyans from across the board. Jakom mar osiptal maduong' ma Kenyatta John Ohoko okoni ting' maduong' ma gidwa keto e tim en yaro badgi mar konyo wilo ne jotuo nyarogno ka bende giikore mar tiego lakteche mamoko mondo duok piny kwan mar jotuo madiwo nikech nok mar lakteche. This center of excellence in transplantation of organ transplants, yeah, and then do the other specializations, training of specialized staff, yeah, jointly with the university to make sure that these individuals are available. Jotuo mag nyarogno ma osechako yudo konye kar thieth mane oyawa yangano onyiso mor margi. Moko kuom gima osebedo ka yuare kod tuo mar nyarogno chakre higa mar 2019 koro koni gin gi geno mar yudo konyruok mapiyo. The most difficult part of this journey is that you have no option. You have to go to dialysis, and you are you spend most of the time there. Hiyo masaa inakuwa ngumu saa zingine kuamka, na ukishaenda kwa dialysis
mwili inakuwa haina nguvu tena ya kurudi kazi. Kwa hivyo hata kama kumeajiriwa, mwajiri wako anaweza kufukuza kazi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwan mar nyithindo manyiri magamo iye ma owewu omedore ka wuok e atamalo 21 nyaka atamalo 29 e kind higa mar 2016 nyaka 2019. Ma en kaluwore gi nonro ma ochiw gi migawo mar thieth ma bende yango ni kwan rowere ma koro gamo kute mag ayaki oidho malo mokalo. Judith Omondi nigi ler mar wachni. E kind higa mar 2016 kod 2019, kwan mar nyithindo manyiri mane ogamo iye ma oiwu nomedore kod atamalo mohewo 8. Nonro bende oyango ni nyithindo manie kind higni 10 nyaka 19 maloyo 100 bende ne owito ngimagi higa mokalo nikech iye ma kamago. Ma ne oyango kod jotito mag migawo mar thieth e kinde keto e yanga buk magikone nochunogi ni gindiki mabiro konyo e reso ngima mar rowere. Mohewo atamalo 50 mar rowere manie kind higni 15 nyaka 24 bende oyangni ni kod tuo mar ayaki, wach makoro dhiro piny owacho mondo geng' medruok mar midhiero gi e kinde mabiro. In 2018-19 we had a peak where almost 30% of pregnancies in this country were from teenagers. We also have issues of HIV/AIDS, which are discussed in the document, where young people are accounting for 51% of new infections. During the Kenya Demographic Health Survey 2022, by the end of the year, we'll be able to have a national outlook in the situation regarding teenage pregnancy. Jopuonjre manigi pek mar neno bende ne oriwore kod jopuonjre mamoko e nyasi mar sidho bugno. Buge mane opuodhi ne nyithindo manigi pek mar neno bende olosi. Ginyiso mor magingo kendo konyruok magibiro yudo bang' somo bugno. We as the people living with disabilities have actually been privileged. At least we have copies that are in braille form, that we don't have to depend on someone to give us the information, but we can do that by ourselves. Ni eti kitabu hiki kitakuwa kwa msaada kwetu, hasa katika familia, kwani wazazi pia wataweza kujua jinsi ya kutumudu, hasa sisi wenye umri wa makamu. Jopuonjegi bende onyiso fuongruok magiyudo bang' yudo bugego. Imekuwa ni shida sana kwa wanafunzi kukua na kujielewa. Wale wanapokuwa miaka 12 mpaka miaka 19 ndio wanakuwa wakifanya ile inaitwa discovery. Nataka kujua wao ni kina nani, kama ni kijana, kama ni mfrana, kama ni kijana, anaona mambo sinatokea na sielewi. Sasa kwa hiki kitabu kutakuwa na wao kuweza kusoma na kuelewa haya maneno. Jonyuol okoseka oting mar twak gi nyithindgi, wach momiyo koro jopuonj ywak ewi ting mapek magingo e loso kod jopuonjre. The parents are not able to talk very openly with their children, and therefore in school we find it a bit hard because it's you, the teacher, now who has to really open up. Weche manie ibuko nogo igeno ni dhi konyo e duoko piny iye ma oiwu, tuo mar paro, tiyo kod yedhe mamero ji e kind nyithindo e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi mbele ni gavana mar kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado chwalo nyinge ji 4 ne od bura mar kaunti no mondo mi puodhgi ne lemo mag jotend migepe. Thuolo mar dweche mokadho koro 3 osekalo ka kombe mag migepe go ni nono bang' ka jotend migepe go nowuok ogwetao kadhi manyo kombe mag siasa. Jogo mogwelo tingo Rosa Weche migawo mar lo, Bernard Wambura e migawo mar pi kod teko, Dr. Fred Kayanga e migawo mar pur, kachiel kod Peter Kumu e migawo ma ochung' ne jotich. Gwelo no ma otim kod Gavana Obado koro rito mondo od bura ma Migori opuodhe ka MCAs bende dhi miyo gi pachgi mopogore opogore. The last budget my departments they handle and marumo 30th June. So they will not much or give value addition mabiro timore. Nikeche, you know very well the CC members are supposed to be going with the governor when the governor's term expires. Unge kata kakanga tanyalo wacho ni biro extend term gi to kata 1 year mano unge. So well as assembly watimo tijwa executive wasatimo margi wambo biro timo marwa. We have the option of saying no, there's no value for money here.
one gi option mar wacho ni well we can approve them. Gikelo gi assembly be nigi tich manyaka tim, kech assembly is the approving body. Koro ne speaker o commit go to appointment committee mabiro ng'iyo gi, after which ibi puodho gi koromo ga puodho. Alu magi dhi medo to tin. Tapara ni wisdom mar the appointing authority be nitie gima noneno. Magi weche mag ohala manyien. Nengo mar gas mitedo godo koro nyalo chako idho kendo bang' ng'ikruok bedo chenro mar yudo gas kawuok e piny mar Tanzania. Loche buora omok e kiep Kenya kod Tanzania e gwenyruok mokel kod osuru ma igole mwanduno. Edwin Okoth nigi ler mar wachni. Bang' bedo kod nok mar modhi mag nyamburko manomiyo oganda winjo pek e yore mag wuoth, pek koro mienjo e yore mag tedo. Loche moting'o gas mar tedo osekwamo namanga e kiewo mar Kenya kod Tanzania kuom chiegni juma achiel, kama koro moko kuom jogo ma uso mwanduno onge kode kata matin. We have not been selling, really. When we spoke to our suppliers, we were told that the government is increasing the taxation. So we are really in dilemma. We don't know what we are supposed to do. All our trucks, even if we were to send to Mombasa, all our trucks have been closed within Namanga border. Hussein wacho ni githoro dhi omo gas mar tedo Tanzania kaluwore kod nengo mayot ma iuso go mwanduno e pinyno. Kata kamano, owacho ni medruok mar osuru makoro osekelo gwenyruok kendo miyo loche makelo negi mwanduno omoko e kiewo kuom ndalo 7 mosekalo nyalo medo nengo mar gas mar tedo. All industrial area plants, if you today go, are all are without product. And that's where we are saying, if this thing continue, then the LPG pricing will shoot to 250 per kg. We are expecting, we are requesting the government really to do an intervention, the KRA people to also do the same, the Interior Department also, the Ministry to also intervene the situation. Joriemb lori ma omoko namanga bende koro ni kod luoro ni chung' margi kamoro achiel nyalo kelo midhiero kaluwore kod mach manyalo muoch koa kuom gas magiting'o. Na hizi gari tuko hapa kwenye hii parking na magari ingine makontena hapa, magari na time ingine gari zetu na leakage. Saa hii ni hatari kukaa na magari ya kontena hapo ndani. Tunaomba nafasi yoyote kama gari ya gasi tolewa hapo ndani, tuwekee mahali maalum tukae na magari zetu, kwa maana hapa ndani shida. Tunaomba sote gari ya gasi tutolewa hapo ndani, tuwekewe mahali, kwa maana hapa ndani ni hatari. Gari ingine magesi ina leak. Nengo mar gas mar tedo en achiel kuom gigo ma osemedo pek mar ngima kaluwore kod kwan ma igolo dwe ka dwe kod duol mochung' ne golo kwan e lo piny owacho KNBS. Aguch gas mar tedo mar kilo 13 osemed nengone kod siling 1,200 kata tamalo 56 kuom higni 5 mosekalo. Medruok masani koro kelo luoro ni oganda mathoth nyalo chako tiyo kod makaa kata yien motuo mamedo ketho alwora ka itong'o yiende. What I am getting now from our suppliers is that the price has been increased from 605 to 930. It will be a huge increase in pricing. That will affect the costing element. As you can see, we are moving, one of the visions 2030 is that we are supposed to move to green energy. This is something that the government is supposed to be introducing. So if we continue this way, then we, in fact, even with the introduction of VAT into the LPG industry, resulted in the move, the paradigm shift from LPG to charcoal. Uso mar gas opogore kod uso mar modhi mag nyamburko ma nengone itayo kod duol mar EPRA, omiyo jauso ni kod thuolo mar medo nengo mare kaluwore kod kaka giyude. Geno en ni piny owacho biro tieko gero tengni ma ikano e mwanduno e dhowadh nam maduong' ma Mombasa mong'ere kaka Kipevu Oil Terminal mondo yud kaka ikelo mwanduno mang'eny kendo itayo nengo ma iuse go ne oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Piny owacho ni biro medo siro kembe mag ji giwegi mawuok e pinje maoko madwaro chako loso mwandu e pacho kae kaka chenro mar medo thuolo mag tich ne rowere. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta nowacho ni bero lwasi mar ohala ne kembe machiwo thuolo mag tich ne rowere en gima pod medo jiwo yuto mar oganda mathoth kendo medo yuto mar piny owacho bende yo mar osuru. Uhuru ne oyawo kambi mar tuang'o lewni mar mass estimates ma oger kod joket mwandu mawuok e piny mar Sri Lanka ma osechiwo thuolo mag tich ne jo Kenya ma kuang' ne romo 3,000 kama endie kendo gichano ndiko moko ji 5,000 kuom higni 3 mabiro. We aim to continue to expand incentives that will attract leading companies to our shores. And I do believe that our partnership with MAS Intimates is a good indicator that as a country, we are on the right path. We will also continue to partner with similar industries to create new job opportunities for thousands of new skilled jobs for our people. As a country, we have the capacity to be great. And your confidence and trust in us will not let you down. As you have seen, through the skill of these young people, all they require is opportunity. Give them an opportunity, they will deliver. All they need is an opportunity. They will deliver. And ours is to continue to create an enabling environment for you to invest and for our people to deliver. We have more than 122 billion shillings worth of investment in our EPZs. Our exports last year stood at more than 91 billion shillings. And the employment in these zones is about 65,000 people. So we are excited about the promise, and I'm sure in 2 years' time we'll have added that 10,000 that was promised. MS Kenya tribe is 3,000 plus human capital of Kenyans. And we will continue on that. We will recruit 100 to 100 people, 150 people every month from now onward in order to support on this business. So again, we recruited more than 120 fresh young graduates from Kenyan universities. We are completely developing them and grooming them. They are exceptional talent. The one day they will take over the responsibility of this factory. Mar mo en injili man gi ko en injili maler maber bed gi yie maonge luoro bed gadiera maonge to mano en chir kendo ma ok we ng'ato nono injili makelo lokruok makare tudri kod Roda Nyarko Kitmo Jilo Jamwaka kod Ken the DJ yae injili nyale Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 mar okinyi e chenro mar Injili Kalo e Ramogi TV. Kolo kumama, kolo. Wangisi ni mara, e kama watede, ma e kama walose. Pakionge batahera onge, usuni koro monja hera. Mitmara chari ni koro mongi wacho ni kete manaka. Kuka wachake, kuka wadwa mwoke, kuka kuneno wane mawanka. Karibuni sana machiegni ure chenro mar tiedero. Mabiro ni chienge soka chakore sa 11 mamidhiambo.
Machiegni weche mag tuke nyinga Milton Jaka Black. Kenya oyudo midila machielo mar silver e tuke mag jok manigi nok mar winjo mong'ere kaka Deaf Olympics madhi nyime e piny Brazil. Sharon Cheptarus notieko e thuolo mar 2 bang' ringo kuom dakika 4 sekond 49.58. Jaloch ne en Anastasia Sidorenko mawuok e piny Ukraine. Jakenya machielo Rebecca Matiko notieko e thuolo mar 5. Kenya koro nigi midila 2 mag goldi, 4 mag silver kod 3 mag bronze. Tielo mar 7 mar Safaricom Golf Tour biro timore chieng' tich abich kod Jumamos e Loch Karen County Club. Maeri en bang' tielo mar 6 timore Eldoret Golf Club e kaunti ma Uasin Gishu jumbe 2 mokalo. Jogolf moingo 200 mawuok Nairobi biro donjo e piem makamano madhi kawo ndalo 2. Tugo mar golf mar jotugo mar raga to okelo kanyakla jotugo 80. Jata tije ka kambi Safaricom Peter Ndegwa owacho ni en gi mor mokalo mar rwako jotugo mar golf go, kolero ni tugono osemedo fwenyo talanta modhuro e alworani. Tim mar Gor Mahia geto thuolo mar 2 e lig maduong' ma Thurka e season ni. Jagor mar klabno Matthews Gad owacho ne jofwamb weche ni ok dhi bedo mayot ahinya kawo thuolo mokwongo e tuke 4 modong' mondo mi gikal kaka Mega Homeboys ma sani otelo negi gi point 9. Gad wacho ni wach makama inyalo bed nokel kod kinde mokalo ma riwruok matayo tuke mag adhula e piny mangima FIFA noloro negi kawo jotugo manyien, gino manomiyo koro giketo mana geno margi jotugo mawuok e youth team margi. Jumapil mokalo Gor Mahia nodhi amodhi gi FC Leopards e tugo mar lig mar lap ma Kasarani manochwalo thuolo mapok FC olo Gor Mahia kochakore higa mar 2016. Kaeto bang'e japuonj maduong' mar Tottenham Hotspur Antonio Conte okwedo mokalo nyawadgi mar Liverpool Jurgen Klopp manowacho ni Tottenham nonyiso kitugo mojuothore momiyo nyocha ne gidhi amodhi moduoko chien thuolo margi mar kawo lig. Timbe ariyogo eko nodhi amodhi 1-1 Jumamos mokalo